miyo ka jotelo gi odonje telo to koro giwacho ni natiyo kod pesa mathoth ahinya we koro ane kaka nyalo duoko pesa nane to ang'e ni mage moko kuom gigo mathiro dongruok ere kaka jopiny nyalo wuok e gigo e kinde ma kata 2027 kochopo to kik wawinj weche mag ni tiek koda chuth nikech ang'e ni kidonje telo to an onge kaka bo benefit. Joyce, kaka na wacho mokwongo en ni siasa is a huge contributing factor to neno kaka counties wa ok tim maber. Kendo ka feedback ma wayudo en ni japiny ong'eyo ni for example kiseyiero kata mana MCA ma bende udak godo mana Karapul kae. Ang'o momiyo MCA ni dwa dar koro dwar ni mondo odhi odag Mamboleo Kisumo. Jogo ema noyieri kose koro bet nang'o. Ni gavana koro kwanyali yudo Siaya ni en pile pile en gi office moro Nairobi kacha ma Milimani ma koro pile pile kama odhi Kileleshwa katoke kae. Ni women rep kata luonge mane function mar distribution mar sanitary pads mar school ma bende pesa motiyo godo en na samoro mar transport kich sanitary pads gabi well wishers emo contribute kata jogo madwa ni mondo gikony godo nyithindo. Ang'ono momiyo jatelo ni koro yude tek makata namba mar simu mabe ni in mani gocho nwa kimanyo kura mibi nyake dot kendo kata kanise mane wadhi in mani bire makata kokwaluongi. Koro ang'ono mose donje chunyi momiyo koro ionge simo be iseloko ok wanyal yudi. Mano chiwo ranyisi marach mar telo. To en nikech kane loso katiba ni to ne wa expect ni gimomiyo wakelo sirikache wa mag kor gwenge devolution en ni wa devolve gimiluongo ni power in terms of financial resources pesa kata omenda kod decision making. Jomoko tinde wacho ni wa devolve nyaka mibadhi. Koro tinde mibadhi ng'eny e sirikal mar county molo kata mana mar national government. Omiyo yie gi jowinjo ma wacho ni jo Gen Z gibe gidhi e piny kacha mondo gichak nyisowa ni ang'ono momiyo gik moko dhi kaka gidhi machalo kamae. To nikech gimomiyo ma timre en nikech samitimo siasa to japiny oripo ng'e ni siasa en siasa. Kinyalo yudo pesa kata kinyalo yudo gigo ma wacho ni tikri koda sani as much as you can yudie. Nikech kata institutions of governance kaka EACC ne wabedo gi sheria moro bilongo ni campaign financing manyiso ni sami chung e kom milongo ni govern to nitie pesa ma ok inyal tiyo gi pesa mokalo maromo kam. Obed mar MCA obed marango obed marango depending to kami chunge mondo jogo yieri. Bunge bende no dagi ni sheria no bende ok wadwa. Koro japiny samo kel ni pesa ming'e ni ng'ani to dwa ni mondo miwa pesa nikech kata jok machung governors are more than 4 averagely. Koro ka ng'ato dwa mi 200 shillings each to kama wuok kaka waneno kigo siasa kata sama gitimo campaign wuok bidonjo si ochopo koro ka gite gidwa mi 200 kata kanyo bede abeda kendiriti yuda minyalo yudo gote. But kwasego kura ma IEBC owacho ni Kevin Osido deputy governor, Joyce Oduor governor. Wang'e ni siasa ogik gi kanyo. Masama koro Tom Duku bedo MCA, to wang'e ni pesa mane MCA Tom miyo aka nogik gi campaign. Koro tich mar gimwaluongo ni service delivery kata dongruok kata development chakre kanyo. Ema koro teko mar sirikal mwaluongo ni all sovereign power cha article 101 donje. Ni se miyo jogo thuolo mar mondo gi represent either directly or indirectly. Directly nikech koro nitie jok moyier ma wane mwagonegi kura. Aeto indirectly ni wabende yore ma wacho ka wanyalo keto gi tesre. Omiyo wach mar nitie katieka koda ni hinyowa kabisa kendo e counties makaluo. Nikech waluor penjo matek nikech samoro idhi ornwa guns, idhi ornwa joma goyowa, wan gi chike masiro the voice of the citizen. Ka ng'ato buogi dhi e DCI to ka DCI correspond to your issue to gona simu as Kevin Osido many number na which is also on social media katikwa jo Gen Z go gibro mi number mondo wach ni Kevin ng'ane no oro na SMS ase report this case nikech Joyce wacho kama nikech nitiere live cases ma we have tried to sort out nikech